Bang'e ne gikona kanyo gi wach mari mogik bende ka watieko twak okinyi ma kawuono kama wadhi neno e AI kata mbui ni mano matiyo kod rieko mano mar dhano en mondo mi oket ngima obed e yo moro makare kaka odhi bedo e kinde mabiro, higni 5 mabiro koa sani, wadhi bedo ka warange gi wang' machal nade, to toke kanyo kata e backend ang'o matimore manyalo miyo gik ma kamagi bende wayudo kaka gintie? Higni 5 mabiro, ka warango wach mar AI, wadhi yudo ka koro opportunity mang'eny dhi bedo nikech wach mar AI. Kaluwore kaka koro piny sani dhi, iyudo ka koro nyithindwa masani ma sani iluongo ni tech savvy o embrace AI ni, kendo iyudo ka koro Kenya ka e piny nyoro ne nonro moro wuok, oyudo ka jo Kenya e joma ong'e tiyo gi wach mar social media kata AI ni molo pinje te. Mano en a pointer ni nyithindwa masani tindo ma tech savvy gi gin gi a big opportunity mondo mi koro ng'eny mwang'eny go mwatiyogo gi social media kendo technology ni dhi bedo mbele ka kuma koro wanyalo iluongo ni commercialize, wanyalo commercialize, kendo koro nyithindwa matindo nyalo yudo yo ma giyudogo pesa e wach mar technology. To koro ki imede gi AI, ngeche niya koro AI ni en gima koro dhi konyowa mondo mi wabed gi nonro kaka iketono data mang'eny, mondo mi seche ma wan gi data mang'eny to ngeche ni wanyalo manipulate data ni kaka wadwaro, kendo wanyalo analyze, wanyalo timone analytics, kendo nyalo miyowa gik mago mwatimo obed gik mayot, mondo mi koro kik wawere gik mang'eny mane watimo ma manual mane monowa paro. Seche ma AI nitie ni to ngeche ni wadhi focus e gima wiwa onego par, to gik moko mang'eny ma kompyuta nyalo timo to wadhi we ni kompyuta to timo. To ngeche ni wadhi bet mariekie moloyo kaka sani. Kendo koro gima onego koro watim kaka jo Kenya kata kaka joma tiyo gi technology en mana ni wang'e ni technology seche mwatiyo kode, ere kaka wanyalo tiyo kode maber mondo mi wayud pesa e wiye, nikech gima lich e piny ka en ni gimoro amora mitimo, pesa nyaka bedie. Kato wach mar nonro kaka iketo no. Kamano. Sani sirikal dhi keto gimoro miluongo ni government API gateway mondo mi koro joma tiyo gi technology te oyud nafas ma ginyalo yudo gibed go kumoro achiel e platform no, mondo mi giyud kaka waloso wach mar AI kendo mondo mi koro pesa bende oyud kaka donjonwa.